Opakruoth ikwara mogiro kamana nyoko mkitera mogi TV kaneno kanya sao yien wachopo chenro maro imure sani sa dek bang'e wabro bedo piny buch jo piny gi Reverend Canon Evans Omolo menjata tije All Saints Cathedral gimomiyo kawuono lamo nogore mapek e kar chung'od bura to wadhi penjo gi ni en ng'uono mane jatelo kwayo en ng'uono mar adieri kosoyo mano be mibedo na do wer winjo pachi ari adek auchiel nono irwako ng'uono mane jatend piny Kenya kwayo kosoyo mane mbaka mwadhi goyo ka wantiere ka gi Belinda Phillips bende nyar gi makala kaka jaloko marwa an kaka pile nyinga Trevor Ombija jandingo panga jonyakach dendo Ombija taya nyakwar guok ocha pesa magi weche manyien ma wan go. Our neighbors from Tanzania, if we have wronged you in any way, forgive us. To our children, if there is any misstep, we apologize. Jatend piny Kenya William Ruto kwayo ng'uono kuom rawere mag Gen Z kod sirkende Tanzania gi Uganda kuom maricho mosebedo katimore. Katana admitted to dropping the MP at a hotel where he had refreshments and spent the night with two abductors. Obila oramo ni jaod bura ma Juja George Koimburi nyocho tekore owuon kendo achije adek osemaki e tim makamano. Na niambia mtu yoyote, Coast Guard, nani, polisi, mtu ya fisheries, musichukue tu watu wa kama natumia neti mbaya, muwashike, afadhali muniambie tuwatafutie neti nzuri. Jatend migao Hassan Joho kone migao mar arita mag nam kod lupo ni ojiw yore ma jolupo nyalo yudogo kiluwa mopuodhi ma ok osandgi. Ero kamano, jatend piny Kenya William Ruto koro gikone ochwalo lwete kendo kwayo rowere ng'uono kaluwore gi tungni manobedo higa mokalo kowacho ni mano en achiel kuom yore mag jiwo kwe pachoka. Kaka jafwambo marwa Efi Nyakidi lero maendi otimore kinde nyasi mar 22 mar alam ne piny Kenya kama jotelo mopogore opogore nojiwo achiel mar oganda kod winjruok makare. Okinyi makawuono boma ma Nairobi nyasi mar 22 mar alam ne piny Kenya nobagi kendo noyuor kod josiasa kaachiel kod oganda manowuok pinje mopogore opogore ka higani thor wach ne en chung kod gerruok kendo. Wendo modhial Ricky Bolden notiyo gi thuolono mar yalo kaka oganda jo Kenya nyaka koro ger manyien kod keto e timo kenge manyalo bero winjruok margi moloyo te kind jotelo kod rawere mag Gen Z. Wirani rawere ok nyal kaw kata tigodo kaka nyithindo seche duto. The big question that I had, even as I prepared to come this morning, what is it that we're going to rebuild? Even say that we're going to rebuild a relationship, it is saying, how do we rebuild trust? That's what your Gen Z is asking. And one of the most frustrating things that can happen to a Gen Zer is that you keep treating them like a child. Paro makamano nosir kod jalup jatend piny Kithure Kindiki manowacho ni kata obedo ni nitie dwaro mar winjo rawere gin bende nyaka giluor jogo manie telo. Chal makamano chuno jatend piny Kenya William Ruto mondo chwal lwedo mar ng'uono ne rawere ma kaluwore ahinya gi ng'anyo mar rawere mag Gen Z ewi paro mar chik omenda mar higa 2024 2025 manotimore dwe mar auchiel higa mokalo. Gino manomiyo rawere mamoko wito ngimagi kama moko nondhi molal godo kendo chal margi pok ong'ere nyaka sani. To our children, if there is any misstep, we apologize. To our neighbors, if there is any misstep that we have done, you know, we want to build the relationship that will make our country great. But perhaps as older people, we need to treat our children who are now adults a little more respectfully, listen to them, and where we go wrong, there's no harm in acknowledging that we've not
treated them maybe the way they expected us. Kaluwore gi ywaruok makagi kacha mosebede kin jood bura ma piny Tanzania kod oganda jo Kenya, Ruto kwayo oganda jo Tanzania ng'uono. Motelo nema, jogo makedo ne ratich oganda moting'o Martha Karua, Boniface Mwangi kod ogai machon mar doho Willy Mutunga nolimo piny Tanzania kendo nodwok gi pachoka kama moko wachore ni nolal godo kendo nosand e lwet obila ma piny Tanzania. Our neighbors from Tanzania, if we have wronged you in any way, forgive us. Our friends from Uganda, if there is anything that Kenyans have done that's not right, we want to apologize if there is anything. We must use a moment like this to arrest those situations because it doesn't look tidy when brothers and neighbors are talking at each other. Ruto kata kamano omedo jiwo kwe kod achiel mar oganda wirani mano e kaka piny Kenya nyalo sudo kod yudo dongruok. Kaka yorno majiwo winjruok makare pachoka, gikone jatend piny Kenya William Ruto ocholo lwedo mar ng'uono ne rawere. Gino migeno ni biro chiwo thuolo mar winjo ywak rawere kaka nok matich. Efinya Kidi, Ramogi TV, Nairobi. Bang' jatend piny Kenya William Ruto kwayo ng'uono ewi kaka sirikal osebedo ka rakore kod rowere mag Gen Z pachoka, moko kuom Gen Z e mbui okwedo ng'uono mar Ruto, to moko kuom gi bende orwako ng'uono no. Walter Nyambaga nigi ler mar wachni. Mana kaka kinde ka kinde piny Kenya baga lam makende mar piny kochopo tarik 28 dwe mar abich higa ka higa. Alam mane onywando jotelo buora e kendo bang' jajipo makende Ricky Bolden mane onyoso oganda kod wes mane omulo chunje. Jatend piny William Ruto ne odok chien kendo goyo chunye peksen bang'e kwayo ng'uono rawere mag Gen Z kalure kod kaka sirikal osebedo ka rakore kod gi pachoka. To our children, if there is any misstep, we apologize. Ewi tudruok mar piny Kenya kod pinje mamoko, jatend piny William Ruto okwa ng'uono piny libamba mar Tanzania to kod libamba ma Uganda mosebedo kod tudruok makech maket kod mano mar winj tula kod winy mamoko. To our neighbors, if there is any misstep that we have done. Kata odoko ni Ruto obolore kendo goyo bade piny kokwayo ng'uono. Moko kuom rowere mag Gen Z othal kod radar ni ng'uono no ok omulo chunygi. Ngang kendo dwaro nitiere mondo chak mana gi chiwo chudo ne familia mane joggi onegi e kinde ng'anyo mag Gen Z. Kuomba msamaha, tungependa kuona ni nini inafanyika tuweze kusikizwa kwa zaidi tu. Yaye jatend piny Daktari William Samoei Ruto wakwa igi muono ni mondo iwinjie jopiny. To kaka president okwa ng'uono, wagombo niya gimora mora ma gik mama notimo nikech wiwuok owil ni wane ma joge Gen Z wet wan otho e ndara. Wiwa pok owil ni gik promises mano wachte pok otim, but wagombo ni obed ma ng'at machungi wachne. E mbui mar X kod mamoko, rowere kod oganda mane omedo chwalo pachgi e wi okang' ma jatend piny okawno. E kendo ote mag akwede onyiedhore lela. Achiel kuom otego en mar manyo ratiro ne familia man kod ywak. Kamoko bende, ywak ne jatend piny oparo modeko, kwayo ng'uono. To moko kuom gi bende wacho ne jo Kenya, ol kod ng'uono mikwayo kinde ka kinde to onge lokruok. Jotelo mag Jubilee kod People's Liberation Party e kind duond buche mamoko bende omakamen kod ng'uono mar jatend piny William Ruto. We insist that those who are still missing, those who are still nursing wounds, the apology is not enough. Actions speak louder. An apology, when you're giving an apology, you must have shown goodwill initially. He has not shown any sort of goodwill whatsoever. The reason we are saying it is a ploy, it's a fake apology that has no weight or meaning, it is because we listened to the Parliament of Tanzania calling the government of Tanzania to do more torture. Walter Nyambaga, Ramogi TV. Kwa kanyo ni tendo bila mar okwach kich wacho ni jaod bura ma Juja George Koimburi nyocho ndhiore wuon ma ok ni nondhiye gi ng'ata ng'ata. Kaluwore kod ogai mar obila Douglas Kanja, jaod bura George Koimburi nyocho timo tudruok kod jakom mar NGCDF ma Juja Peter Kiratu mondo ndhiye kendo mokonye chopo e puoth kahawa ma nyocho yudie. Jafwambo marwa Cynthia Onyango miyo ler mar wachni.
Emachalo tuk sinema molos kod jandiko Mang'ula kendo tuk kod jotugo molony. Tindo bila kod okwach kich olero mano magiwacho ni jaod bura majuja George Koimburi nyocha ondhiore owuon kapoko jwang'ore tie puoth kahawa moro manyocha oyude. Ogai mar obila Douglas Kanja wacho ni jakom mar NGCDF majuja Peter Kiratu nyocha ogocho ne jal moro manyinge Cyrus Kiheru Muhia mabende nosiep Koimburi mondo konygi gi nyamburko mare ni gidhi konyorego e jiwo arita ne jatelo no. Nyamburko no ema obila yango ni nyocha oduogo tigo e ndhiyo Koimburi e nyim kanisa mar Full Gospel Mamugudha, gino manyocha obogo nyaka wuon nyamburko no kaluwore ni ne okia chenro no. They proceeded to the church to familiarize themselves the route before returning. Later, Kerato called and instructed him to drive a Subaru Forester with 2 men towards the church. Upon arrival, the 2 men exited quickly, and he heard screams as the MP was forced into the vehicle. Bange, joma nondhiyo jatelo no nyocha oriembo kochimo apaya makambogu kama jaod burano nonyisogi mondo gichung but mtoka moro mar Honda CRV ma en mar jakom mar NGCDF majuja ka Cyrus manyocha otigi nyamburko mare ndhiyo jatelo no to nyocha onyis ni kik ful gimoro amora. The MP instructed them to stop near awaiting Honda CRV, registration number KBP 096W. This vehicle belongs to Kerato. Cyrus was left with the 2 men who warned him not to disclose any information to the police. Obila bende yango ni jal moro manyinge Karanja Gatana manyocha otingo jaod burano e kinde ndicho mare unyiso gini ne otero jaod burano e magawa moro manyocha gibudhoe. Kinyne Gatana ni ne odok ma okawo jaod burano kendo jwang'e puoth kahawa kapoko konye yiecho lepe kendo mieno chilo e lepe kaka yor temo wuondo wang'. Katana admitted to dropping the MP at a hotel where he had refreshments and spent the night with 2 abductors on 25th May 2025 following the alleged abduction. He did not suffer any injuries whatsoever, and perhaps he could as well be staying at the Karim Hospital enjoying his 5-course meal. Jaod bura mamalo korka korgi unyiero timno mar jaod bura majuja George Koimburi kendo nyise ni owe kwalo gi ngimane ikinde ma piny Kenya ni kod midhiero mag ndicho kod nek mag oganda ka jaod bura masiro Rigathi Gachagua to dok ne George Koimburi. From the way my colleague was sleeping, I could knew this is a fake thing. From the appearance, from the way I saw the shot, and the way the stomach was looking up, I just knew this one, there's nothing. If indeed there were people who are involved in kidnapping our colleagues, they must be prosecuted. But if indeed there were people who are, who coined this up and it was not true, they too must be prosecuted. Emanenore katugo mar temo nyiedho ywech, okwach kich wacho ni jogo manoloso tugo ni onyiedho modhoth kendo gisingo mar kawo ndamo mar chik mager ne jogo duto ma iwacho ni nobedo kod tudruok gi ng'eyo e chenro ni. Cynthia Onyango, Ramogi TV, e log tich mar okwach kich. Obila ma Bungoma ogeng'o ne jal moro ma jahigni 41 ma ikoni nonego min-gi ma jahigni 70 e gweng' ma Sang'alo e kar chung' od bura ma Kandui. Koyango wachno jatend obila ma Bungoma South Rogers Bosire okoni jalno ma ichichni ni kod dang'ni mar paro nyocha ne omaki juma mokalo kane pok familia mare okwayo mondo migigo gidhi githiedhe gi yedhe mag nyaluo eka koro bang'e nyocha nolokore kendo mogoyo min-gi monego. Jatend obila no okwayo jopiny mondo yaw chunygi e kinde ma gin kod dang'ni mar paro mondo konygi kapok wach mar tho owuoneno. From one of the police stations in Sang'aro, this somebody was ni kama alikuwa na shida ya kiakili. Last week walipomshika yeye alienda akapomoa nyumba yake, polisi wakaenda wakamshika. So wakitaka kujua kuna shida gani hivi, is a danger to the community, we restrain him. The community requested arudi waende kumutibu kienyeji. Only for this man to turn yesterday akapiga mama yake. The man is 41 years, the mother is 70 years. Alimpiga once mama kukimbizwa hospitali akakufia huko. Wananchi walimpiga lakini police responded swiftly, wakasave the suspect. Alitipiwa, is in our cells.
We have started investigations to establish exactly if it is true ni mgonjwa ama ni maneno nyingine. Hiyo ingine I can't divulge more than that. But it is our wish that watu wajaribu open up, watu wajaribu kukaripia sisi, watu waende mikutano maparasa ya machiefs na tuweze kushare. Kaunti ma Kisumu ikore ne lokruok maduong' e chenro mag gedo manyasani kaka yor bero ute bomano. Jatend piny Kenya William Ruto kod ogai mar ODM Raila Odinga igeno ni kiny ne yawa yanga ute manengogi yot e tielo mokwongo e kar dak ma Makasembo. Maneja mar boma ma Kisumu Abala Wanga oyango ni utego duto maromo 910 osetieki atamalo 62. Okoni kar dak no bende igeno ni dhi ting'o oganda maromo 10,000. What's the background? Kiny ker moluor President ma Kenya William Ruto kod jakom Raila Odinga Prime Minister kiny biro ka gidwa miyo jomoso nyiewo ute e phase 1 mondo kiny omigi kifungu gidonje ute kod phase 2 kendo gidwa loso kunyo foundation mar phase 2. Nitie 3 phases. Koro timur matek mondo nyiew ute. Nitie Anderson, nitie Lumumba, ondie Estate bebiro, nitie Arena bebiro. Lokruok dibet maduong' kae. Kae koro wadhi neno kaka ji 20,000 madhi dak around ka. Nyaka walos Mohamed nigi sewer line, walos nigi yore mabeyo. Kendo ka kiny giwuok ka to gidhi LV Marina. Be gidhi go emise mar gero affordable housing kiny. Koro jomodak Kisumu timatek ni iyudo ot samigedo e kae kech town dhi lokre. Ute machon motika idhi lok mondo ger mabeyo mondo ji odag kama ber. Wadhi yumoro machuo kudu bang' daka matin kikidhi mabura inya taneno kuse orote maru kae ni mang'eny. Trevor Ramogi biro no maler kendo miyowa gik moko kaka timore. Waneni maler gi Lovina Asiyo ka wan Karen ka mano architect Evans Asiyo. Ero kamana ahinya architect. Aneno ka makamu bino wacho ni Trevor jo IBC otim piyo wadwaga dhi yiero mbunge ma Ugunja Moses Samachon mondo development ochakre. Ero kamana ahinya neno ka tire machielo bende ka ndre Ramogi TV ma jakom Gideon Ochuka wuod Kabondo. Trevor imure aneni maber ka waikore ne nyasi mar Madaraka Day. Osebedo kare ka Governor Gladys Wanga osetieko ikruok duto. Trevor ne wayudo lite Kabondo ka endia yiengo ka nyathi matin miluongo ni Yvonne, nyathi Charles Jalamo nyalo wito ngimane ka ok otuore kata matin lit mokalo. Mano jakom Gideon Ochuka wuod Kabondo Musa inya gimotimore ka nyindo. Neno ka ntiere kendo machielo ka Ramogi TV weche maler donjonwa ka endie ka odundu mar keyo pi matuche gwenge ma Kabuoch. Wamor gi county number 43 map coming MCA North Kabuoch Ward. Okiweyo nyingi ero kamana ahinya. Anjeno ka machielo bajino wacho ni Tonso wuod Kapuonja otek matin koro kaka jatend piny Kenya ma koro kwayo ng'uono. Mano dwaro lamo motegno. Ero kamana ahinya. Ramogi TV weche manyien chopono yo makare ahinya kende gwenge mag Tiengre. Ramogi TV omako ka endi maler maendi Athagina nyakwar Arua mar Kisumu Tiengre. Ero kamana ahinya. Mure Trevor kapar ni ng'uono ma okwa Gen Zs go en mar adieri. Ochalo pi wang' nyang' madok mana e pi ma Harrison wuod Rang'e. Ero kamana Harrison neno kama chilo bende ntiere ka endi Aroli Mwandu kan Kayole. Jene Trevor Ramogi ler kendo yom ndi amoso joyimbu senge te. Ero kamana ahinya. Bas waduogo bang' dakika matin kikidhi mabor ahinya. Amazing deals await at Mama Soko with Citizen Duka. Get skuma at 29 from 35 shillings, watermelon at 75 from 85 shillings, and long bananas at only 79 per kg from 89 shillings. It's simple. Dial *4
*877*5#. Select the product you want, make your payment, and pick up your basket at any Quickmart supermarket near you. Fresh and affordable. Citizen Duka, the home of discounts. Citizen Duka, the home of discounts. Kiki pari ewi bedo gi loch. Mak mana niti matek ibed jalno manigi lony, bang'e to loch biro mana luwi. Oprah Winfrey. Grow biashara yako by using your M-Pesa till to get Fuliza Biashara. Enjoy easy application na instant approval. Ipate kwa M-Pesa business app ama dial *234#. M-Pesa. Reason maduong' momiyo jikeno ga nikech gidwaro ni pesa ni obi okonye ndalo mabiro. Adwa mana ni tim kod arus. To an asingre ni kawuono ni an abiro bedo ng'ama ber moingo Rajiv. In tema matin. Warwako kendo ni jatend migao mochung' ne chenro mag lupo Hassan Joho kone migao mar arita matiyo nam Lolwe kod bad migao mochung' ne lupo mondo were gi tim mar sando jolupo matiyo kod gige lupo ma chik oko puodho. Joho jiwo gi mondo gi many yore makare mag konyo jolupo go yudo kilowa mabeyo manyalo reso sekta no. Jafwambo marwa Ali Abich miyo ler mar wachni. Bad migao mochung' ne chenro mag lupo kaachiel kod obila mag Kenya Coast Guard machiwo arita e nam Lolwe osebedo ka mako jolupo matiyo kod gige lupo maricho e nam Lolwe ma gichwe gi tie mach gige lupo go kaka yor konyo e bero sekta mar lupo. En tim ma jatend migao mochung' ne chenro mag lupo Hassan Joho okwedo mokalo ka okoni nitie yore monego tigo e loso kod jolupo matiyo kod kilowa maricho e nam Lolwe kendo mane dwaro mar piny owacho ma okawo gige lupo go ne wang'o kaka osebedo ka dhi nyime nikech jolupo makamago bendo keto mana geno margi e nam Lolwe. My understanding is that as government we are here to help our people. Sindio? We cannot sit by when someone gets oppressed. Unajua mtu akitoka nyumbani asubuhi na aende kwa ufuo wa bahari, jua ikiwa namna hii inakupiga na unagangana na kutafuta maisha. You must understand kwamba hiyo sio luxury. Hiyo ni mtu kujitafutia maisha, kusomesha watoto wake, kupatia familia yake chakula. Joho mani olosi dho wath machiche ka chudi bura ma Homa Bay town e kinde manotwa kod jolupo motelo ne romo matwak weche mamulo nam e krok ne nyasi man Madaraka Day maigani ne okoni obila mag Kenya Coast Guard gi bad migao mar lupo mondo kar mako jolupo matiyo kod gige lupo maricho to gichiwo report ne migao no mondo sirikal omany kaka nyalo konyogi. Na niambie mtu yoyote, Coast Guard, nani, polisi, mtu ya fisheries, musichukue tu watu wa kama natumia neti mbaya muwashike afadhali muniambie tuwatafutie neti mzuri. Nitatafuta gavana, nimwambie gavana iko mpango hii, tushirikiane na serikali ya kaunti, watu wetu wasonge mbele. Jatend migao no mani oten i gavana ma Homa Bay Gladys Wanga kaachiel kod jotelo mamoko ne okoni migao no bende keto tenge omenda maromo milion 300 bibiro tigo e nyiewo yedhi mar reso ngima e kaunti ni. Tumeweka 300 million ya kupakua rescue boat. Na tumepatia contract Kenya Shipyard. You understand the challenges that our people face. Kwa hivyo wakati neti inachukuliwa kwa mvuvi, labda anabaki bila chochote. Ile neti mbaya inachomwa. Lakini wewe umekumbuka ya kwamba badala tu ya kuchukua na kuchoma, umewaletea ile mzuri ambayo pia wanaweza kutumia badala ya ile ya kuchukua tu. Kwa hivyo hiyo pamoja na ile yote ingine ambayo umekuja nayo ambayo mimi siwezi zungumzia, tumeshukuru sana. Kaja od bura makarachuonyo adipo kuome ginyawadgi ma Homa Bay town Peter Kaloma ne okoni jolupo matiyo kod nam Lolwe onego mesiri motegno mar konyo e bero ngimagi. Now these people are the ones who feed us with fish. And they also feed those beyond our area. I'm glad you have come for a purpose of promoting what they are living on and what they are trading in. Victoria
as you are aware, the largest portion of it is on this side. And we want to welcome you every time. I know you are here to commence the beginning of our Madaraka Day celebrations, which this time is themed around blue economy. And we are grateful that you are here to start it off. Kinde maromo mamulo weche mag nam chakro Yanga County ma Homa Bay motelo ne nyasi ma Madaraka Day Jumapil manyien. Jatend migawo mochune weche mag lupo dwani mondo migawo ma lupo kaachiel kod obila ma Kenya Coast Guard machiwo rita nam lolwe kik bed ka chando jolupo ka kono sirikal oyokore ma konyo jolupo matiyo kod nam lolwe. Ali Beach, Ramogi TV, Homa Bay. Duol mochung' ne arita kod yore wuoth e piny mapacho ka NTSA komakore gi tend county ma Kisumo ochako chenro mar ndalo adek mar puonjo oganda e wi arita makare e piny, bero yore wuoth kod mag joma tiyo gi apeyni bende. Tiegruok ma kamaendi nokelo kanyakla jotije matatu, joriemb apiko, manamba kod jokanyo e sekta mar wuoth. Jatend migawo mochung' ne yore wuoth e kaunti ma Kisumo Jerome Ochieng okwayo oganda duto matiyo gi apaya mondo mak motegno chike mag apaya. E kinde ma puonjruok ma kamano biro dhi nyime nyaka counties mamoko bende, to weg matatu bende norwako puonjno ka giwacho ni obiro konyogi e yawo pachgi e wi rito chike mag apaya. We're currently going around and getting information about them, what are causes of accidents from vehicle standards. So we're just basically enabling the public get information on everything that is required. Waseyudo ni accidents mang'eny wuok nikech mokwongo gimiluongo ni drunk driving. Ji riembo mtokni komer. Iyudo ni matatu kendo obedo overloaded, ma nyiso ni oting'o ji mokalo kama numbers monego oyienegi ni mondo giting'. Ato mar adek ahinya matinde osieko iluongo ni destructive driving. Onego bed ni wang'iyo matut ahinya kuom trying to avoid and trying to prevent the use of say electronic devices, especially while driving, mondo kik watimang'o, mondo kik wabed gi accidents. An gadier kendo an gi yie ni ba higa 2028 masira mag apaya mag ndara e Kenya ka biro dok piny gi ata malo 50. The enforcement team be okawe time gi gikel gikete chik. Overspeeding nwase agree the speed limit mar matatu en 80 km/h. Ang'o miyo pod waweyo jomoko ringo at 120 to cause accident. Tijni ber to ber, lakini wamakiuru gi lwedo ariyo to sama wadhi e tich waweuru kong'o gik mamero wago eko. Jodak e sub-county Manyatike dwaro mondo piny owacho kas kontrakta magero apaya mawuok Masara nyaka Sori mondo tiek gedo mar apayano mapiyo ka giwacho ni giyudo pek e weche mag wuoth kaluwore gi rach mar ndarano. Juma miyo ler mar wachne. Tieko gedo mar apaya mawuok Masara nyaka Sori e sub-county Manyatike, magedo mar yande ne osekwamo kuom higni mogwaro. Gin mokum singo jatend piny Kenya William Ruto ne ogole kinde limbe mare e kaunti ma Migori jumbe machuok ma okalo. Nyaka sani jatimora kata kontrakta oseduogo kendo dhi nyime kod gedo mar apayani. Kata kamano, jodak Manyatike kod ji mamoko matiyo kod apayani ywak ni gedo mar apayani koro dhi mos e kinde mag ywak ni apayani sani thoth nyamburko weyo tiyo godo nikech rach mare kendo chendogo mag wuoth magi koro rochore. Winjo ni gichako from the other side ka giyagi gwasi ka gibiro kone. An gima ne nyalo wacho, inyalo chaki kamoro amora to gima ng'ongo ni giteme dhi kode mapiyo. Tani kita dhi Sori take a lot of hours. Kichudo ka kuna bugni nitiere. Giwacho ni kama ne kontrakta oweyo gedo mar apane gwego mag Nyakweri ema sani rach kendo kalre ma oloyo kata kama nyaka sani kochako gedo mar apane e gwego mag Sori. Wakale matek mondi aka idhi Sori like an nyoche nyathina tuo 3 days ago ne chuna ni monda tere Sori hospital gotieno na neno matek onge japiko mayieni dhi seche go gari bok yiedhi kumaracha ahinya en chakre Sagamaka nyaka Luanda kanyo kadhore jodalawa kata miyo mada nyuol ok nya riembo gapiko diere ka wuoth ok nyalo kata ka nyalo wuok nyaka Luanda kopo ni kodho chwe nyalo kawo kata seche adek e koriyo kapok ichopo to kama onge tudruok mar wuoth mateni gimoro amora mangano to banade otho. E kinde limbe maro e gwego mag Nyatike ne oyango ne apani mawuok Masara nyaka Sori ka oluwangugo kaachiel kod Luanda nyaka sani nyamburko ne oseweyo luwe kendo mana joriemb apiko kaachiel kod jotielo ema nyalo tiyo kode. To gini mono investors mang'eny biro nikech ndara rach.
investor moko nyabiro ng'ato dadhi nendo sori, dadhi chamo gimo sori yo rach. E seche ma magi timbe jodak e kaunti ma Migori kod dhi nyime kod puoyo, sirikal mar Manywanda maonge kaka broad-based government magiwacho ni osenyago lemo. Giwacho limbe ma jatend piny Kenya William Ruto mane otime kaunti ma Migori juma chuok mokalo kod mano mabende ne otime higa mokalo osekelo ber. Ele usore vijene nitie gi tije. Mana nyawacho ni broad base no osekelo ang'o, osekelo dongruok. Mano kose achieve moko matin, mosoka ne rais obiro nyakweri kaendi, nosingonwa ni odhi kelo jok mang'iewo kodhi, mang'iewo mchele nikech chiro ne rach. National Cereal Irrigation Board aneno ko yaw nyakweri kacha branch gi, mbolea biro jopur kawo. Mano one of the achievement. Kanyo Nyasaye tim maber ma wabede gimiluongo ni broad based government. Waseneno matunda wan kaka jo kanisa ne waamua ni makuru gima wadwa lame wadwaro kwe. Gedo mar alap mar tukeno ma Migori mithimo kod omenda mar $700,000 mabende orak mare koro oselandi gin moko kuom chenrogo mag dongruok ma jatend piny Kenya William Ruto ne osingo e kinde limbe mare e kaunti ma Migori dwene. Gavana ma Migori ochileka kod ni chenrogo mag dongruok ma opogore manosidh gedo magi e kaunti ma Migori kod jatend piny Kenya William Ruto koro dhi nyime kaunti ni. Mor kaneno kolandi achiel kuom gik madongo mane wakwayo ma en stadium. Kane wakwaye kama meli gi feri gowe Miuru, kidhi kanyo sani tibro yudo ka jo Kenya Ports Authority nitiere kanyo. George Juma, Ramogi TV, Migori. Wadonjo ne weche mag tuke kapok wadonjo weche mag buch jopiny. Tim mar nyiri mar Kenya mar rugby mar jotugo 15 kon gi kocha Lionesses dhi nyime gi orako motelo ne tuke mag laro osimbo mar Afrika madhi timore Madagascar dwe manyien. Kapten mar tim no Eni Douma olero ni ging'eyo maber timbe ma gidhi rado godo kowacho ni dwaro margi maduong' en mar duogo gi loch mar Afrika. Kenya dhi gocho gi South Africa, Uganda gi Madagascar. Tukego dhi chakore tarik 5 dwe manyien nyaka tarik 11. Higa mokalo Kenya notieko thuolo mar 3. We've been in camp for 2 weeks, grinding hard, looking forward to the Madagascar game, the African Cup. We're going in there heads high. We know we really can conquer South Africa, Madagascar and Uganda. We're going to take 1 foot at a time. It is actually, the Sevens team have been up high into the spirit, so we're having a couple of them into the team. We're having good spirits going forward. I know it's going to be motivations for the team as well, and we know we're really going to do well. Tim mar Kenya mar jok manigi ng'ol mar neno manodhi e tuke mag ting'o chumbe kata para powerlifting omedo kwan medila kawuono nyaka 25 e piem mag laro osimbo mar piny ngima e piny mar Kazakhstan. Kevin Bugwa noyudo gol di nyoro nomedo kendo medila 4